penjo moro ka. Yes, ma short and clear. Short and clear. Aduyo duoko penjo maber ndita pani guma Sylvia Woe enni jotendwa gi ko oromo gi rais nyocha wan kondeleka. To nitie jotendwa moko mano puodha achiel ariyo adek mane omi nafas mar wuoyo gi jopiny. To sami wuoyo gi japiny ni ok ikete agenda mar japiny ne rais. Hapa ni mane gima ne Sylvia temo penjo. Don kamano. Erokamano ahinya. Beatrice uromo gi rais. Agenda mage mag jopiny muketo ka ok iduoko wachno kuom jopiny. Agenda mokwongo mar jopiny mwaketo echo rais osebiro timo kachacha. Rais en kanyakwar, wan gi Makasembo kae chodhi mbele, wan gi Chichni 20. Magi gik kwang'iyo Homa Bay County monde. Kata kane pok wadonje sirikal kako oganda luo, jogo ma jo ODM, jogo ma jo party no ma jo ODM. Nwaneno gigo mane rais timo Homa Bay. Okay. To gik manotimo Homa Bay gi ok notim ni en gi jo odwani jo ODM odonje UDA. Odwani jo ODM obed godo gi coalition moro. Gigi nochako timo kinde mathoth. Koro kipenja ni agenda mane mwanyiso rais, to tije ma rais osetimo nenore koyare county mar Migori to Homa Bay to Siaya jodalawa kata ubung'eyo nikech sani wago mbaka mar oganda luo. Wawa wach ma dakika achiel. Kwang'iyo kata county ma Siaya kumiya ayo lali. Ang'o ma governor Nyachung nosetimo? Kok gik ma rais William Ruto osetimo Siaya be nitie? Onge. Koro wabe nyaka wabed joma wacho adier, to be jatelo madukiko itwa to development ma en godo mosetimo ne kata jo Siaya onge, wae ti mar galruok mane gima medo nuoyo. Okay. Magi e jok mibiro duok kuomgi.